highway oripo beniji dhi kuma dhi, and then koro urban roads kande emiketo nigi stages. Kadhi wach mar ariyo, penjo ma I think you South Nyanza kocha ni jowuodh tielo medore. Mana dier, to jowuodh tielo, jok mawuotho gi tielo ei pinywa kaendi gin ema ging'eny. More than 80% of trips, sana urban trips, wuothe ma ji wuotho koa kae dhi koa kuma giwuoke, gidhi e chiro, gidhi e dala, gidhi kuondegi mag tich. Wuodhegi kiwa wuotho gi tielo. To kirango planning kaka wasebedo kwa timo e pinywa kae mar Kenya ka, en ni seche mwaloso ndara watiyo gi highway design and operation manual machon seriously mitiyo gi jok maloso ndara ken gini institutions mar charged with road construction and maintenance. So ei manuals gi kiyudo ka pedestrian ok gin jok ma nie paro ni mondo bende oketnegi nafas ei bath ndara kae kuonde ma ginyalo wuothe. Jondigni onge gi nafas margi ndara kae kuonde ma ginyalo wuothe. So en adier kaka jawuono wacho ni wuoth mag tielo medore. To gima important en ni seche ma gimedore kamaendi, kata mana kaka wantie sani, kata kapok gimedore, oripo bed ni wan gi spaces kuonde ma jotielo bende nitie. Kirango chakre higa 2018 kaduogo koni, an kalure gi chenro mar iluongo ni Kenya Urban Support Program, COSP. Bombe mang'eny. Ano ka sa dhi ng'adowa.